Dwaro mano mar Dan kanyakla kod Jacob. Akia ni Newton oseduogo mar mondo mi odhi mbele gi gima nowacho. Newton mana kinyalo mana dhi mbele kapok aduogo kapok aduogo e studio kae. Gima atemo wacho en ni jatend piny nyaka go nyaka par diriyo. Wach moro mosiko wuondego ni ng'ama nyalo yombe onge. Ibro yombe ka ok otang'. Kech king'iyo Eastern, Kalonzo osekawo Eastern. King'iyo Kisii, Matiang'i kawo Kisii. Kisii ema ne swing vote mar Ruto. To sani Kalonzo ng'ane Matiang'i nitiere kanyo. So king'iyo kuondegi te, Ruto dong' mana gi thurgi to gi Luo ma pod ji gore ma pod ji obarore ni. Gima onego otim onego owere gi jok ma wuonde, obi e ground ochak manyo kura. Mar ariyo, adwa ni mondo apar ne owetega mantie kanyo go niya, we are in a democratic country. Ok wanyal wacho ni ng'ato ni en komno oromo ma ok onyal wuoke be ok nyal gole. Inyalo gole mana kosegol jomoko. To en mana ni ok nyal gole koduogo. To gik manyaneno ka timore Kisumu ni Linda kia ground, gigo ema medo ketho kura ne President Ruto to kata gi joluo mamoko. Atemo pingo wach golo ji e chama, wach riembo ji e komiti nikech ok iwach dhok moro ma ng'ato dwa ni mondo iwach. An aparo ni mano is not development and mano is not democratic right ma onego bed ni wabedo go kaka josiasa. Koro gima nyaka wang'e matumi gik ma kaka ji wuoyo like nyoro kane ang'iyo Makamu, ok ang'e ni Makamu en ng'a Kenya ka. Yanyo Orengo gainje madongo dongo nyaka nying chiege Betty ma ji oluoro miyo maduong' motegno ma manigi nyithinde. Nitie gik mok onego wawachi kata ka wantie pap. An nago siasa. Nago siasa matieko ka ng'ato ok ayanyo be ok aluongo nyinge. Joma dongo mantie sani onego nyiswa ranyisi maber mar keto lwasi mar siasa obed maber. Kik wiwa wil ni William Ruto nyicha odwa gol Kenya ka gi Gen-Z. Ma dincha onge Raila, dinogole. Raila kawuono koro onge. Ere ng'ama waiko manyalo kweyo lweny ka lweny obedo matek machalo manche nitie last time. Koro omiyo this time kwadwogo siasa, Ruto onego many kuche to we ketore gi jok maneno koketore go e thurwa kae machalo joma neno kae gi. Jogi wuondo Ruto. Jogi ok dhi miyo Ruto kura. Ma mogik en ni chama marwa Raila nyaka ne tho koka en 4 months wachiko the fifth month wachako riembo ji e chama wadhi kanye? Wach moro mosiko ni ka ok idwa chama tiya. Ka ji 20 owuok e chama gi wafuasi gi gidhi e chama moko wasewito namba mane wantiere godo. Ka ji owuok e chama waketho nying chama. Dwa ni mondo chair lady mar chama ong'i ni jok motiyo godo kata jok mowuotho go gi gik ma giwacho gero chama koso ketho chama. Wabro wuoyo gi party leader mondo okwer ng'ama chalo Junet ni wach moro ni ka ok inyal follow line to idhi oko. Mano ok gero chama mondo chama obed maber. Gero chama en ni ng'ama wuoyo marach no many mana kaka iwuoyo kode mondo ikele back mondo ikone ni kaendi ok ber. Raila nowacho ka en Kakamega ni ka ok iwinjori ka wuoyo marach kuome kata ka wuoyo marach kuom chama to ok onyal duoke e gaset kata e TV. Oluonge e bura kama jochama nitie to openje gima nyo owacho cha. To kisiko ni Sifuna out, kia ng'awa out, kia ng'awa out, idwa dong' gi ng'awa kanyo? Mano e pacha. Loso kotenore kod liet mano mar siasa ma bende wang'e ni nitiere kor gwenge mopogore opogore. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen ne nitiere nyim od bura mano mar Senate kama bende noyango ni tulo mag siasa ma bende osebedo